Ready market ma mwandu kowuok to mwandu ok nyal diwo Amerka koso bedo ga e yo machalo nade mosemiyo AGOA ni osebedo kuom thuolo mar wanyalo wacho ni kochakore higa mar 2000 nyaka sani 2020 kod en gimoro higni 26, 25 kanyo. Kata obedo ni nochunge matin higa mokalo, sani podi odhi mbele. Bende jopur matero mwandu gi e pinyno mar Amerka nitiere ga kod geno ni giyudo returns mapiyo piyo? Ok ni ka mwandu osechopo kuro iti, iwacho makare ahinya. Adier adiera, golo mwandu pacho ka kitero e piny Amerka kitiyo kod ndege en yo madhi mapiyo piyo to nengo ne ni malo. Japur kata jal magolo mwandu ne ka katero pinje maoko kosetiyo gomenda mathoth kotero gi oko kacha, bende nitiere kod adiera ni returns moyudo kata profit moyudo bende kipimo nitiere mano monyalo wacho ni yes, aloko ohala makare, kose bedo ga nang'o, Isaac? Erokamano. Gima timore adier, kaka wasewachono ni ohala to nitiere maredi to e chike mag AGOA gi omiyowa gimoro mwaluongo ni management of quota, manyiso ni samoro nitiere kiwango monego bed ni jo Kenya oyienegi mondo giter mwandu mag-gi. Tibiro yudo ni quota no en gima wan kodo kod advantage, omiwa thuolo maduong' mar mondo mi water mwanduwa mopogore gi pinje mag Afrika mamoko. Koro nyiso ni adier market to nitie, chiro nitiere, ma en mana ni walos mwandu e yo makare koluwore gi chikego to water. Aeto mar ariyo, sama watimo sama waloso mwanduwa to watemo matek mondo mi water cost mar production piny. Adier sani wan gi technology mopogore opogore miyudo ni miyo waloso mwandu yo mapiyo piyo to cost mar loso mwandu bende bedo mapiny. Koro sama watiego jopur kata jotim ohala gi, gibiro bedo kod rang'iny mamalo mondo mi giket bei mar timo ohala no piny kata ma cost of production. Koro sama gitero mwandu oko Amerika to gin gi profit maduong' kamano. Iwacho kanyo management of quota. Management of quota ni tiende nang'o? Ni e kinde ma koro mi Kenya thuolo malach. Iwacho ni moko kuom pinje ma wanyalo wacho ni wapiem godo en mano, kuom ranyisi Accra. Wantiere kod Gabon kaachiel kod Accra. Koka wacho marach. Management of quota ni e kinde ma koro mi Kenya thuolo ni manyiso ni jo Kenya kende manyalo tero mwandu, kose gin emomigi ong'ala manyime mar tero mwandu to pinje moko gi ok ter mwandu maket kod mago, kose nang'o? Quota no nyiso niya, ka dipo ni wach ni omi Kenya thuolo mar tero